Nyakwara Mogia Juang. Juma mokalo ne wantie kaunti mar Kajiado. Ka bende ne wapuonjore kata kaka ng'ato nyalo pidho kich, kaka wanyalo yudo mor kich kata kihero asali gi Kiswahili. Omiyo Juma ni wuotho kela e kaunti ma Homa Bay. Ka bende adwa nanyis jopiny ni gimoro amora manotimore kaunti mar Kajiado bende nyalo timore Kaluo kae. Omiyo kawuono ni antie gwenge mag Ringa e kaunti mar Homa Bay. Machiegni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Janeno marwa mae kit rwakruok ma kawuono wadwa rwakore manyiso ni kuma wadhie ni wadhie od kich. Gima watimo kawuono ni watimo harvesting kata kihero wadwa dich keyo. Odiochieng' ma kawuono wacho ni od kich kidhie nyaka irwakri maber mondo kik hinyri nikech iwacho niya kich ok en wat ng'ato. Iwinjo? An be nikech koro adhi donjo e gino. Ulemna uru joka ma. Don't worry, my dear, don't worry, my dear, Alori, don't worry, my dear. Wewa hikre uru. Minwa? Idhi nade? Ero kama. Kawuono wacho ni gima timo kawuono abie ma oseche ainagi. To ngima ni chalo nade? Antie Nyasaye rita. Ero kama. Wan be wanti. Karibu dala waka. Ero kama. Koro wan e Homa Bay County. Kojwach, Ringa Kojwach. Village marwa ka iluongo to nyingi wan Kojwach kamoyo. To nyingi nyinga to Florence Shombe. Anyari nyakach motedo Kojwach ka. Ero kamano. An ng'ama ofuwo. Ahero Yesu. Amina. Koro welo bahero. Koro arwako wedi e dala na ka. Ero kamano ahinya. To madhe kapok wadhi mabor ahinya. Nyisa niya. In iwuon, in gi lony moro mabe ji mang'eny okia. Inya fwenyo sama mor kich oikore. Ere kaka ifwenyo gini? Kaka fwenyo gini. Nitie kuonde maketo ma kich modhe. Koro kuonde ma kich modhe gi, ndalo ma kich nigi mo, to iyudo ka gimodho mang'eny kabisa. Ma kiolo negi pi, to sama tin gitieko pi, ichaki medo gi. Koro aketo kuonde ma gimodhe, taketo kite wi container go. Koro kite maketo gi, ema gipiye to gimodho. Koro ka neno ka gimodho pi mang'eny, tang'e ni giseloso mo. Koro ago simu mondo gibi ging'iyane kaka ginyalo golo mo. Ero kamano ahinya. Ero kamano. To nikech ing'eni wawegi ok wanya donjo e dala ka mo wach ni wadhi mana gi ng'uono kata in iwuon kiwacho ni rwakowa tiyienwa mondo wachop e puodho koka wanyadhi. Arwako mang'eny nyathina. Ero kamano. Arwako wedi e dala ka. Die dala Moses Odero Sombe ka. Ero kamano. Arwako mang'eny. Koro unyalo dhi e puodho mondo koro une kama kich opidhe. Ero kamano. Aya. Nyasach kwe odhina kodi. Amen. Mino ero kamano. Kamano ahinya. Aya. Madhe wuon osemiya gweth. Koro in janeno adwa niya ikaw kinde mabende wadwa dhigo kochacha. Ine ni ang'o mwadwa timo. To ere kaka wadhi yudo mor kich? Gin ang'o monego bed ni watimo mondo wayud mor kich maber? Kik idhi mabor kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black machiegni uru. Koro ber ahinya Alori. Adhi nade? Adhi maber. Aneno tich tire. Tich tiyore. Koro kawuono ing'eni last time ne wantie mana Kajiado.
Machana wan Kajiado, to kawuono wan dudu. Ringa. Kawuono wan ringa. Mae kore ringa. Mae bezo ama ringa home. Mae bes ma ringa, mae kuma nowachakogo. To ma bende dala. Okay. Manyiso ni kae manuchakogo, nuchako gi hives adiwa. Nochako gi hives apar. Nochako gi hives apar to wasebedo mana koro ka wamedo kaka production bedo maber, demand bedo ka bedo kadhi malo. Pogruok mane malich ahinya kit mor kich maya koni gi mar Kajiado cha? Mor kich makoni thothne gima luongo ni nectar kuom ka koth chwe mang'eny to ji be puro. Koro nitiere nectar mae kaka rabolo, oganda, avocado, kaito kendo nitiere be flower moro ma waluongo ni akech. En flower ma koro en emomiyo gima waluongo ni distinctive taste mar ringa honey. Koro ka kich otimo blending mar nectar mar akech gi nectar ma kuom oganda, rabolo, avocado, iyudo ka en honey moro mabedo ma very very sweet. Koro mane pogruok nikech Kajiado to koro en na wildflowers, ting'e ni machabungu kaka neno cha. To madheno wuon wakonyiso wach pi. Kich dwaro pi marom nade? Kich dwaro pi mang'eny because ing'eni honey en syrup. En blend mar gima luongo ni fructose mae nectar gi pi ma koro giloko kendo bed that sugar syrup. Koro pi odwaro pi mang'eny kendo pi maler, kich ok modh pi molil. Koro pi to dwarore mang'eny. Koro ineno kata ei dala wan gi watering points ma kich gi ka osekelo chiemo, nitie kich madhi kawo pi to kelo to koro convert mondo bed syrup. Ma koro giloko di honey. Gin ang'o arita mage ma un wuon utemo timo ringa kae mondo kich kik ringe? Sana pith mar kich giming'iyo sana waluongo ni nyaka itim inspection. To inspection dwaro ni timo inspection either e jumbe 2 kata e dwe achiel. Koro wa make sure ni every 2 weeks kata every 1 month during the high season mar mo watimo inspection bang' jumbe 2. Sama nitie low season watimo inspection mar 1 month. Koro mano sana wang'iyo nikech ka ok irito kich ni tibedo ka samoro bungu dongo, ka bungu dongo nitiere aguyo marachal manyalo biro fuyo to obiro to oketho ni koro gima luongo ni colony mari. Koro nyaka itim inspection, ibet, iyaw hives kaka sani wadhi timo mondo inane kaka colonies ni dhi. Erokamano ahinya. To nikech iwuoyo season, nitie ndalo ma wanya wacho ni nitie peak season mar kich. Peak season mar honey nitiere to pinje ka pinje opogore. Kaka koro ringa kae, peak season marwa en chakre dwe mar 5, 6, 7 kadhi karumo dwe mar 8 kaito gi dwe mar 11, 12. Dwe mar 4, dwe mar 3 yudo ni mago low season. Koro mano e piny ma dudu kae. Mane kore peak season marwa. Koro pogruok mane owach ni kae nuchako karang'o to ma Kajiado cha nokawo kinde marom nade kae to expand gi kocha? Ka wapani wakaw higni 3 ka wachako makoro wachako expand kato bang'e ne ukore ka wachako wadhi Kajiado bang' higa mar 4. Sani apani wasebedo ka higni 7. Wasebedo higni 7 ka Kajiado wasebedo higni 5. Koro no expand bang' 3 years. Koro ka wadhi Kajiado. Koro last time kanu timo inspection, inyalo wacho ni kawuono wanyatemo wayud hapwa koso? Agalo ni wanyalo yudo moko, wadwa yaw mondo wanene. Nikech mondo watimo inspection wayudo kore ka nagisechako keto, lakini pok nagitimo gimiluongo ni capping. Koro capping tiende ni mano mo ma koro wacho ni en mature. En mo ma kata kigolo to en mo ma ok dhi yudo gimiluongo ni fermentation.
Koro wadwa ng'iyo wan gi hives 33 duduka. Wadwa ng'iyo ane ka oboyudo at least hives ma man gi fully capped honey. Agalo ni maybe wanya yudo moko. Erokamano. Kind hive mane mineno ka ber gi koni ma un uwegi usebedo kutiyo godo? Hive ma sana wan watiyo gi hive miluongo ni Langstroth. Mano e hive mani ringa kae. But nitie hives moko miluongo ni Kenya Top Bar, nitiere Log Hive, nitie moro ni Cab Hive. But ringa ka watiyo gi Langstroth nikech Langstroth berne omiyo production mamalo. Iyudo ni koro kaka ringa koni onyalo golo honey dide kata ding'wen e higa. Koro mane ber Langstroth Hive, especially piny mar ringa kae. Kich nigi kidienje adi to adiwa mayudore ei hive? Ei hive wan gi kich mopogore opogore. Wan gi sana koro kaka hive ni, the main kich iluongo ni queen. Koro queen ema kelo kich go e ot achiel. To queen tich ne en mana nyuolo tong' mondo los jotich. Kato koro nitie koro jotich miluongo ni worker-bees. Kato tije worker-bees tiende ni gin tich ni gidhi gi manyo maua to gikelo to giloso chiemo nikech mor kich en chiemo mar kich, en food reserve margi. En koro wan kaka jopiny wadonjo to wakawe. Kaito nitiere kich miluongo ni drone. Drone sana en tich ne en ni koro en otimo fertilization of new queens. En be okokech. En ni koro kaka japiny ma ok ng'e kich ok nyal ng'eyo kind drone gi worker-bee ni chalo nade. But koro drone bedo ga maduong' matin to tich ne en mana fertilization mar the queen. To biro orito mondo opidhe. En the lazy bee ei colony. Iwacho ga ni ei od kich nitiere kidwa fwenyo ni kich odak e ot achiel kata od kich achiel, thothne rangi gi bedo ga machalre. Akia ka mano en adier koso en gima ji wacho? Ka wacho kaka colonies mar ringa kae, inya yudo ni kaloko opogore ahinya. Because iyudo ni species ma nitie dudu koni gin species achiel. But king'iyo very closely inya yudo ka achiel en either a bit dark, more en a bit orange. But sana gima pogo kich en ni kich ka kich ni gimoro miluongo ni pheromone. To pheromone en tik ma wuok kuom the queen. Koro miyo koro ok gigwenyre sama gia ma koro giduoke utegi. Erokamano. Koro odiochieng' ma kawuono wadwa timo kapok wachako kata keyo. Kuma wantie ni, alwora ma wantie ni thothne aneno mieche mopogore opogore. Ang'o ma un uwuon utemo timo mondo joma bende odak alwora kae obed ni gin kare? Mokwongo kabisa ka in gi alwora moluori, onego bed ni i-factor safety margi. To koro ok idwa ni kich ni bedo subjected to gimiluongo ni stress. Stress tiende ni inyalo yudo ni koro area ma kich go nitiere koko nitiere mang'eny, nitiere chiaye mawuotho to tuomo boxes go. To bende dwaro ni in owuon kaka kineno kae wan gi bungu mawapidho maluongo ni en buffer zone ma koro kich ok fu ka dhi e mieche go. Moro be yudo ni koro entrances mag boxes wachomo ma ok ng'i mieche ma surround wa. Koro kaka wan nikech koro make puotho wa, koro entrance wang'iyo ka side mar puodho. And then moro be i make sure ni pi nitiere dala mang'eny. Koro waketo different water points ma koro kich ok bed gi stress mar riyo. Koro gidhie jikonde ji or bathroom ma ji ka gimanyo pi. Koro giseloso a specific watering point ma gidhie. And then sami chako harvesting be, so sami timo inspection, i make sure ni kaka sanie wadonjo gotieno sama piny osekwe ma kich te oseduogo. To watemo mondo atiek chon by saa 3:30 mondo kich go timre nade osettle. Mane kaka wa protect. Then we also wamiyo mieche go somo ni ka nitiere kich to gik ma kama ok onego bed ni dhi mbele. Mane kaka wa protect mieche mantie around wa. Erokamano. Ere kaka utemo miyo kich ng'eyo monego bed ni giluwo sama giduogo e od kich kae?
Sana sana sama wakelo boxes manyien, od kich especially dot waketo e wang' chieng' ma chieng' wuok gokinyi. Nikech koro kich en kochop gokinyi to owuok odhi menyo. Koro wa position dot mar kich no kama chieng' riogo chako go gokinyi. Waluongo ni sunrise. Koro mondo kopo ni wakas go neno the first daylight to mane flight path gi. Ma koro gikaw. Koro ineno kaka boxes gi te ging'iyo side mar puothe wa to kuno ma position gi. Koro mane flight path margi. Koro kich no ko fuyo mowuok modhi kose fuyo malo to koro o lose gima waluongo ni aggression mare. Koro kata kodhi e puodho odhi mana manyo nectar, koro wachni otimo gimiluongo ni foraging. Koro sano be ok ochan ng'ato. Erokamano. Dong koro wanyalo chako yawo box. Gin ang'o monego bed ni watimo kapok wachako kata ni wayawo i boxes gi mondo wang'i gik mantie? Apani sama nodonjo nineno ka nigi gini waluongo ni smoker. Koro natemo goyo mondo koro at least atuliza gi matin. Ineno pod gibo wuok to ogibuok mang'eny ahinya. Koro mokwongo ibiro igo smoke most of the colonies, then koro ikichako yawo gi. Koro kaka sani wadhi go smoke, ka wasego smoke to koro wadhi yawo gi. Then koro watimo inspection, waneno kopo ni wabo yudo mor kich. Nikech karwa kae aneno ka wan gi hives ma hao 30 gi bathe. Ma giminy ni wuon inya timo kendi koso chuno ni samoro kibire puodho to nyaka ibed gi jogo ma bende nyalo konyi? Inyalo time kendi, but iparo na wacho niya, nyaki protect meche mani around ye, to idwaro ni tiek inspection ochon. Mondo kich go okwe. Koro ing'eni kitiyo kendi, to iyudo itieko sa 6-7. To kiyudo ng'at ma konyi, iyudo ni itieko bae gimoro sa 2:30, 3 isea. Ma kochopo gokinyi to koro kich koro okwe, ogichen. Koro ber ka in gi ng'at ma nyalo konyi. Erokamano. Alwora mane ma in wuon inyalo wacho ni ber ne jal ma bende samoro nigi gombo mar pidho kich? Ma tich maber, en thoth ji oluore, but kiyudo ng'at ma nyalo tayi maber, to en kilimo maber. En kilimo ma kaka Luo Nyanza kae, wacho ni magi untapped potential, ma Luo Nyanza nyalo kelo e mieche manie Luo Nyanza, to jopiny be yudo ni karima pur ma kopo ni gidonje ok en pur marach. Koro anyalo encourage ni ginyalo manyo jok matayo gi ka nigi puodho kamoro maber, omany ng'ato timne survey to mondo ne ane konyalo donje. Aya, janeno marwa, ineno kaka wuon awuoyo kategno gi gimomiyo. Kaka iwinjo werore ka, en thum ndi ma kokitang' tinyapo kipado kata kich. To nikech kit rwakruok ma wan godo ka omiyo kata sama wuoyo kodi ni ok aluor, kosineno ka chali ka ng'awo luor. Wadwa ng'iyo mor kich ka bende osekore. Koro wadhi chako gi kuma hives go bedo kwaridore mwalo kamae. Wadhi. Smoker ni wacho ni en mar miyogi okwe gi mos. Uneno janeno marwa sama wadwa ya od kich wakuoyo gi mos kwagone gi smoker kama.
ma nyiso ni pod gigedo. Koka ne gigedo. Bawa pangi ni. Koro wachak waum mano. Adwa ni ing'eni ma part of inspection. Koro part of inspection, you make sure ni iweyo lots of maber. Mana kamano watiko kidieny mokwongo, wadwa kawo daka moko machuok, wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Rajiv, en ang'o marach kodi? Wan wadhi nyime gi puja. Ket simro mabor. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo kabe podi watimo gima kisungu dendo ni inspection. Ok aero iwinjo gima ng'ano timono. Kae wadwa gira nyaka oklo. To wadwa ni med puonjore bende. Kok wayudo mor kich kae, pod wadhi e od kich machielo. Wadhi uru. Janeno marwa gima watemo timo ka en niya, watemo ng'iyo kata rango ka dipo ni nitie od kich mabende wanya yudo mo, nikech last time ka jogi ne timo inspection ne en jumbe 2 mokalo. Koro nikech ndalo ma wadhiye ni ne ginyiso ni ka inyalo bedo kitimo inspection bang' jumbe 2 kata bang' 1 week kaluwore gi kinde mabende wantiere gi dweche mabende wantiere. Koro mane gima pod wamedo timo kae. To thothne bende wafwenyo niya, wadwa deko matin nikech thothne wayudo ka kich nosechako tiyo gi mo magin giwegi ne giloso. But ang'e ni nyaka wayae ka gi gimoro. Koro mae gisechako keto mamo gisechako keto lakini pok gitimo gimiluongo ni capping. Ero. Koro capping no kilero ne janeno en ni mor kich moseikore nitiere gi gimiluongo ni kisungu ndi gimiluongo ni moisture content. Koro nikech koro kich pok oumo morni, nyiso ni moisture content mare ni malo ahinya, ma ko en mo ma kigolo ndio mit nikech ino kata kigole ka iboyudo kochwer, but kigole to odhiyo kisungu wacho ni odhiyo timo fermentation mapiyo. Koro ok okal standards.
Koro kaka mae wabo duoko mondo wawe kich obi oume gi gimiluongo ni beeswax. Koro mae mo ma inyalo golo adho ok gigere ma gitieke but king'iyo pogruok mar ma gi ma ineno koro wax ni odhi moume kabisa neno kiloko kama to kiloko mae ino ni ma wax nitie mana ka kende to ma giketo almost actually 50%. Koro ma mo inyalo golo ma iboyudo ni moisture content ne ber. Koro ma wabodhigo mondo ang' ibila ne winj kaka ani maringa mit. Ma to waduoko nikech en kodi tapping ne pok orumo. Waboduoko negi. To Hive nyalo bede kinde marom nade sama wach ni isekete kae onya budho e kinde marom nade? Ineno hives gi ineno ma hive ma chal ka gimoro achar. Ma hive mokwongo manwachakogo en gin rachar. Koro e kinde masani box osebedo ka higni 7. Mano nyiso ni onyalo mi kata another service mar higni moko 3-5. Then stand ni en treated pole mochwak gi mo. Koro stand ni gi hive ni gimoro 15 years. 15 years. Mano kan kama open lakini ka en enclosed bee house onya dak higni 30. Okay. Alori. Magi wetewa to wasebedo wawuotho kodgi e ground. Gine ma gikonyowa sama wabiro e ground. Koro gin bende gijiwore mondo gibet jokich. Koro gin be giwacho achiel ariyo. Okay. Koro achako gi Okeyo. Achako gi Peter. Okay, inyalo nyisowa nyingi? Mokwongo an Peter Owino Mbare Sombe. An kaka baba Winnie inyalo luonga kamano kaka baba Maxwell kaka baba Calvins. An jako jwach to wan jopith kich. Experience manyalo bedo go chalo kama. Kich ka sama entie wan gi yore mang'eny ma ng'eyo godo ka kich nitie. Wanyalo duong'o kor box ka to kinyo ka kor box no light to mano nyiso ni kich poko oikore. To kinyo ka pek ma kigoye to go top ma heavy to mano nyiso ni kich nitiere. Kich ka osechiek to okomo bang' keto mo to fil oumo dho mogo gi marachar. Koro gima rachar no kaseche ma wase golo kich to watimo negi combing. Ma bang'e no ubro neno kaka watimo. Koro nikech in be chalo koda kawuono iwacho ni gini ka lori ochopo to kik we chien. Experience ni ochalo nang'o otieno ma kawuono nikech aneno ka ok odhi kodi mana. Girnota awinjo koseta mang'eny. Ing'eni arufu maya kuom kich kaka ing'e ni mor kich kaka en garufu cha. Kodonje umi ng'ama allergic nyaka tiger. Koro awinjo koseta ei kotini to kati kode marach. Monta somo. Dong mane gi malis. Kamano. Ero kamano to nyingi? Nyinga kara iluonga ni Hannes Wilkins Naftali.
aja Migori, moro ni Uriri, Kanyamkago. Kidhi dala iluongo ni Sibuoche. Erokamano. Ito mani rawe nyingi. Arawa. Ok ni mano nyingi. Mano. Erokamano. Aya, janeno marwa ma experience iwachoga pile pile ing'eni ng'ama nigi luor mang'eny. Nitie gik moko inya timo. To nikech wan ne wawacho kendo ne wasingore ni kamoro amora ma gimoro manyalo konyi kaka jal ma bende nigi gombo mar pith kata mar puro. No wawacho ni an alori gi kambi matiyo ne mar Royal Media Services kata Ramogi TV. Wabro chopo, imiya mana message ni alori an kuma chal kama kamae, an gi gimipidho kama kata an gi puodho machal kama. To kata obed sa 6, sa 9, sa 8 otieno, an alori abro chopo gi tim na mabende wajochir wachopo samoro amora mondo wanwa. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala, donji e viewsasa.com.